Oganda manoyudo hinyruok e lwet obila monego bedni ichulo kod piny owacho koro dwaro mondo ratichgi obed achiel kuom chudo michan migi. Ka giloso kod TV mar Ramogi giyango rem kaachiel kod achiedhnade ma gisedak godo kuom thuolo malach mahew higni 7. E kinde ma put manochung kod piny owacho marango kaka chudo makamagi bichwal, kwayo nitiere mondo oru chudogo kendo obila okwa mondo obon tiyo kod oteku mathoth. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. Mar piny owacho mar chulo oganda manoyudo hinyruok e lwet obila opuo e okang' mamalo. Kata kamano, dwaro mar chudo makamano ochero lit ma oganda manoyudore matek e lwet obila osebedo kakale e kinde thuolo mar higni 7 mosekalo. Nicholas Aduda ma en wuoro ma jahiga 52 noyudore matek e lwet obila e higa mar 2017. Aduda notimo limbe e kaunti ma Kisumu mar luto ombulu e yiero maduong'. Okang' manineno kaka keto ratiche e tim mano mar luto ombulu nolokore gimoro nono. E kinde manodhi limo osiepne, norado kod obila manotiyo kod oteku mathoth kuome, okang' manoloko ngimane chutho. Hawi marach kapona adhi machiegni mana chopo e ode kamodake tapomna karado gi polise gi. Ne girwako jungle jackets gi lode mag runge ka. To gipenja ni donge in achiel kuom jok mane Bakidi, une jokia tibim gi tialala ka. To gidonjo mana kuoma, luda gi goya ba giweya piny ka. Anindo kanyo mano kanyal ng'eyo. Rodhni gi polise ka geng'o ji, to katema adok chien to kuma doko nakwepogo ni mayudo kakare kanye ma gintie donjo igi. Koro atemo mulo matin ni an aonge gi rach, to nok giyie koda. Koro gichweyo giwacho mani in ng'ama rach iringo ang'o. Wiya mane gidil ga ahinya. Natemo keto kinga wiya lakini wiya mane gidil ma achwele magora piny ei mtaro. Kaka sani umore onge ng'anyalo ng'e ni otwang' kata use adek kanyo. Kaluwore gi nonro manotim kod Missing Voices, ripode kotenore kod oteku mathoth mane obila ne otiyo godo ne omedore e higa mar 2024. Kwan mag oganda manolalo ngimagi ne oyangi ni en 104. Kata kamano, kaluwore ni onge ripot makare mosegol kod bad migawo mar obila chakre higa mar 2017. Chal ka gima kwan mag jok manolalo ngimagi kaachiel kod mago manoyudo hinyruok nyalo bedo mathoth. Dwaro mag oganda makamagi mar yudo ratichgi bende osebed ka igeng'o. Compensation ema winjo ka giwuoye to kang'e ni compensation no en mane. Nikech en mana compensation to pok gilero no in details ni en ang'o to involve ang'o. Wakiani is it worth gima na undergo. E bwo chik mar chulo oganda mosebedo ka yudore matek e lwet obila manokadhi e higa mar 2014, chudo inyalo chiw ne oganda kaluwore gi pek mag ngima magisebedo ka gikale, lal mag mwandu, kata mana hinyruok mopogore opogore mane ng'ato okadhe. Kata kamano, dwaro mar oganda gi en mondo migi ratichgi kapok ochulgi omenda. Mimi nilikuwa naomba hata kama wanalipa haiwezi fikisha ile kiwango mtu angekuwa nayo na maisha yake kwa hii dunia. Justice, never justice. Kitaka pesa no bentie, nikech pesa to kudatamra ne pesa kadwar. To kitako bed pesa to gi justice. E kinde ma aput manochuogo kod piny owacho mar nono chudo mag oganda manoyudo hinyruok matek, kaluwore kod oteku mathoth mar obila timo nonro magi. Oganda makamagi geno ni ratichgi bende ibiro nywanda kaka achiel kuom chudo magi ma bende gibiro bedo ka giyudo. Gigeno ni nonro makama ibiro tim mapiyo mondo chulgi e saa mowinjore mar tieko achiedhnade ma gisebedo ka gikale. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. E tho machielo e lwet obila en e kinde ma duol marango tij obila pacho ka IPOA pod dhi nyime